Abro video dala. E watch no abro lost. Hey. Oi. Fundi. Isenti yeke. Ziko lawacha. Ayu kaya kapoda ali to mama moloka. Kwa wa siasa ni tago wa kabisa. Ani siasa ni kuma penyi de yeve kurakia. Kekata wanjo lemo bago. Un bet per un fundeji un ko kunge pin o kunge di per ju lemo kata ja sia sinya lunge pe ni ke pensa ni tre pin tre ko ada pin tre sani ni bando goro pise kau ko ni chamo dek mo muade I golo dek ko tie use ni tu Kik na lau no ano kadwa ukuri wani. Lau no kawuno kawe. Lau ni okawe pila biru tayudu ko onge. Okawe lau ni. Nyera kanyu ibu. Nata. An serious. Nata. Hey. Tenda mane ka fu. Ibi ni wudu. Lau ni nyapenya mera manyo chukelo na. Mundo twang na go si weru ngoro ma chiek manyalo ni nogo. Lau na bika fundi nyoka yuri na bika. Kawuna make mafuanda. Amake kama fuanda kawe. Ngene mbikise bilu mogo tai ka dawo giji kata kama. Kuldangi dawo kifundi la matini lau nya tibi dawe. Mano lau nya tibi na lawa. Ande na ina no makade nya tibi wako le nya tibi. Ange wat mate. Okarwa ni kifundi. Lo la mus kaka nyalo re kikifet garaka. Katre wok na pe. Tongo la wara kama koti mali chwe puki tongo madba. Benga matongo mus. Tietie mus. Katre wok na pesa. An pesa kwa. Kaka material tinti wacho mondo wale mutoro medo material. Pesa kwa. Koma ni giro matek manyalo medo material kun winjo. Mana angi wichi maken. Akutimu. Akutimu likindi. Nata osebedo matek. Okamor. Apa mo? Nyaka nyuti chieng' to weya gi jaduong' Bartolomeo osebedo gi sida. Sisango. Kadok dala mama chogolo kota lweny. Ogo ikendo. Kogoya. Mama nubiru nigi ogo ikendo. Ogoya kure korandi goya. Mina manya. Kwa wuoko di tadwa ni winja anda ko di goya. Yetu gine ro ku yie gitene. No, ka wuoko di nyathi banga. Ropi be tinne ropa. Iwiye wuoyo. Ata karibiro manyo nyathina ngo. Kidhi many bongsa. Nathi bana wach. Bili danga bia ultimbe ji kanisa na. Danga bia wuok. Danga bia wach na ultima vunya sore sani. Japulo jibiro winjo. Jibiro winjo kata andong pukawacho ni madho kongo me. Mino siro nyocho ringo. Chienja kadonjo muwe obukore na mer. Anda mer. Kwani madho kako? Imepenjo. Yawa. No kimer. Nanindo oko gi lamo mono lamo mang'eny. Emano goya gi ang'ova. Nikoro kongo mano mamadho matin cha otwa ni mer. La bibi imumuri la duwa. Nyamano madho kongo kodi matin. Nyametho kodi kadi. Kano kimer onge wach. Nyamano madho kodi kongo. Ani ngeni kata kuma na tuwe sana kia. Kana nindo oko. Bingina nindo oko. Adiye. Pinyo unetie yen moro. Koka chiego kineno ko ongino laga to koka ai maber. Dugi golo bul. Kamana ninde no ruoth ne nikoda. Toro mono ne kadho mane tienda tir. Degi donj kuoma ok dalokora dhano. Sota ba yudo komadhi. Dugi golo bul kaka marao ng'ok. Umera no pe. Adonjo dala ka ager meli.
Tapana ger kare mino sira yudo ka ger mama no yuka to be. No mula mati no ko goya. Ba no dwa mula tamba riek na wuok ne gi ngwech koro dong nyaki ringi. Dako ka dwa boyo kibed ne kora piny ang'o motimore kawuono makoro kaka no ringo dhi. Asto amba bete ot kawuono gokinyi arwakore maber na biro manyi. Ma kaserwako sut tarite. Eka wadwa mododa. Ododa ng'e. Mane jaodo dhi loka. O japuonyi. Mane jaodo dhi loka cha. Jaodo no koko biro. Yesu. To en ko donjo to ochako mana dene awinyo makoluonga gi nyenge moko makiane Japos. Mapachi yo confused molokore. Koka ki ng'ama waloka wuodwura. Koso bini kikori be mama. Ng'ane bati kono ngi ng'ang'io. Mana mama no duogo mulo nungo naka. Legacha ka. Ma winyo ka pacho lal, apo no se wuodho nyaka gude wiya. Jachien kwala nango gi chiyo mera. Bini timo richo. Okanyalo. Japur. Ng'amo tigno, kwa nindo ng'eya. To kangi mirimbi be joma dada ge. Joma dada mage. Domtelo kidwa gine kama. Domtelo noko chulo pesa mano lamne go. Japuonj kanisa we bet motegno kinni gine domtelo. Wachibos tuore jawiji. Cool. Mama nini gajuri hano kabibo kawat ni jawo. Yo kawat ni. Gaji to ka gajora. Samo bet kama kuro amba bet bate okami kata kaka chopo bate. Ipo yini tingre tinga apo kana apo man an kona nindo makume ni. Ngino rika toromon. Kuro mula manani. We mula kamano ibiro miyo nema na la. Ini ngama de chwechi mula na. Tango mi dao imbe mitni. Ok mit na. Ok raj na imo miya kwili. Okay. Ana ngama unge dako ki mula kamano. Aya sechi mabeche timore kamano maro rowe ya rochunge kona moro. Rowe wachone japolo waneno kaini yani muni. Rowe ya matina dong kenda. Adong empty. To kapok jachino kwala mino siro donjo. Otka. To mano lweny. Mino siro yanya temo kaw gik moko te nyaka kandho na odhigo. Japolo matiene ni onge kandho. Onge go. Mino siro donjo. Oyanyi okaw gik moko te. Ko watim nang'o? Adwa dhi ka jaduong' Bartholomeo. To Bartholomeo kowinjo no kaw kandho no yudi gi kia kaka dhi chako. Mano rai. Akia kaka dhi chako. But wanyalo dhi wuoyo kode. Gima watim, wanyalo chuo lamo ka. Kaeto kwa dhir Bartholomeo wadhi yude ka rose ture. Walam. Wakuongo badhore ne okwanyise gini mano gima ok iwach tir kaka iwach nani. Wakuongo badhore ne kama. To tek jaduong' no ger mondo wang'e kaka wadhi wawuo kode. Kaka wanyalo dhi kamino siro. Wadwa ng'e seche moko mino siro ringo dhi ka Bartholomeo. Gini nyaka njo siro buoga kodgi kune madhi. Agapa. Wuora. Manus. Wuora. Kansela. Oyo ana kwaya chilie la mondi. Tibing. Sunbless. Oyo kiye neno ka jatich ni temo gichiyo wadgi yae wuora. Tibing. Viceroy Richard Holy Spirit. Neno ka koro wadwa dhi kuom jatend kanisa legend. Royal Volta mago kidwara. Itur chunye ya wuora winj wa. Tibing. Mago yae. Neno ka yando madho kongo to daga dir ni en noko mena. Tibing. Mano we kitila. Mokiweta ben mwana. Ne. Kwa lango to kiki wat kongo. Kiki wat kongo. Inyalo chwanya. Timbele. Wuora. Kabis. Neno ka bago botingo mato bago dako. Robert bago dako kata ka bago yure ato kwa ya wuora. Kumaya ke bago kinyi sani. Wuora ma bago mino siro. Ambe no kwalo leba. Ano ka wuoko amba wuogi wuora. Ki lambi amba wuoto giram lamoro male polo. Oyo wuora kamina na ntieni. Ani ngamo dingli wuora isetemo. Ngano setemo go wuora to tami, imbo tami. Abo tamu wanga wuora. Ko kwatere kanyi ko tamu wanga mo tamu wanga atim nao. Temo wacho nang'wela. Ngao tamu wanga wuora. Kinde ginere ngamo setemo ndiere ngama asetemo ne ina setemo ni mbaro mnadi. Oseriembi kanishne di. Taduoge duoga. Sani apandi kate Paris naka. Wapanje panda mokudoni likumu. Watu gadiri kuma. No. Music. Japolo ilang magatimiga. Miru gamana wacha di. Kanyo chodhi arita malo kadi adong iketo jogobulu gi madho nyasore gutieno ne ka gidigi gobulu gotego dong no maki.
Ang'e timbegi. Koro mago weche mage mago be ne nyiso wuora. Bende ng'ama kimbi lamo to lamo mori. Mago ne wi nyiso wuora. Gik ma kata wuora okia in kor kiwacho ne. Mago be ni nyiso wuora. Yene ichwanya ga seche mo. O wuora kiyie to Bartolomeo kare dhi dhao, Bartolomeo dhi dhao nikech amba ng'ate mo ng'ado mana rieko wuora. Wuo kod Bartolomeo maber. Bartolomeo wuora make Bartolomeo. Ima kembe ne kano mi otemo gi richo to embi watopire watwai gi wach. Make maber. The idiot drop. Aya poko. Oro katapa. O support pesta. Tebo. Oh, kida pinyi miere mogo mora wenya sega. Yani lo moko matiaga leso gi chali. Hallelujah. Nego lepe ave no lere sechete. Opambo luoro chilo ave no rianyida. Ave no yero ka. Ave ngine malaika. Malaika. Onego lepe wuore lere sechete. Malaika maweno. Malaika pokna wi. Mano chwado kobra mo wendawa ne. Ne wadwa mani ngane ka sapoti. Wadeyo. Ma bag meno sire ngina ambe ko kwalo gigamba kaw bag. Nyaki kwale. Kuri kwalo nga gima ni udi. Enti kuno. Ngawo. Mama ne paren ka Bartolomeo. Wadhi ya tiliburo mama no til. Okna luore bana. Ndiko. Erigo. Biro kogo mates. Gol satan. Gol mudo. Mudo tien. Gol satan. Gol mudo. What have you come to do? What have you come to do here? Come on. What have you come to do here? No. No. Just went. The way you are wenting. Just went back. Just went. Bro, maka uono sedagi no kabiwe dok muwinjo. Ango biro mo? Ango biro mo? Ya dunwe wabiro nini mateo. Bwana no? Ugo na simu. Wabiro bila. Undiko na? Kajen. Pete. Pastore to lima kakiparo no. Wada katana. Maka male. Katana. Bro, ang'eyo moka. unewuok koda? E wach masani koso mano sekalo. Mama biro wach madhi timore mbele. Nyithindo moko nie password ka nyila mana ng'ane game kombe kanyo wuog nyithindo. Ok wanya donjo kata ot. Nyithindo ng'ane game kombe kanyo ne lamo moro. Game kombe men nyithindo kal kon kalu ka ng'a kon. Chiende gini. Doga gine ne. Imedi icheki glukone. Anango? Jaduong. Nata. Loku ayi nene. Nyithindo gi kiki minga da pimot. Loku. Ok ni jaduong. En jaduong mar okombe. Ating'o kom to untie tan jatendu.
Kena no kama chiegni ni. An makora nya be. Okay. Ta. Japolo. Ger kodwa kawuono ya watu wabiro mai wach. Edana. Ibiro da pastor. Nyan kori ki paro mabe mar me cheo. Kare no ka wa ngase chapa chie kore. Bet ki kon. Bro gaja. Oh, tai, horo. Kaba. Oh. Wano ka piny ber wuora. Oh man. Kelo gi. Wach magen go dana kia. Chunya nyisa na riembo ng'ato machiegni ka. Kefio chiende mag riembo ng'ato. Chunya neno ka riembo ng'ato. Kefio chiende mag riembo ng'ato. Hey! Pastorate ji dwa ng'eny ahinya nyaka waduok namba jomoko piny. E sadaka thir moko nya pogo ji adek. Ng'ato achiel nyaka be. One person must went, and they are wenting soon, and sooner than the soonest soon. And I'm not afraid. Wacho. Duogi wuoyo. Japolo. Duogi come on. Ndugu. Jaduong. Wambe kaluore kaka nata ne gombo mondo wabua neni. We brother watch. We brother watch. We brother watch ni jaduong. Oh jaduong gi mokelo wa. En fundi ne loso na lawa moro. Buto kama dake. To Japolo ne kalo. To luonga. To kona ni nitiere kaka ne ogajore gi kiri Japolo. Japolo. We wadu. We nathu. Jaduong ngene nyaleki maber. Otieno manyoro nyoro we dalani we rodi kata neno kaka kaniso pong to sadaka donjo mang'eny. Hey wuora. Bora dhimbi nyime. Koro kidini nyaleku. Mato gima nyal kora leku jaduong. Natha. Ang'a mono uriye wach te. Kubiro ira ka ang'o mi ubadhuru Japolo. Ang'o mi ubadhuru gi wach. Ma bag man. Ma be bag ti. Mama mabu. Ha? Ang'ani e bag kai. Magi meka. Natha. Ang'o motimore? Japolo rie wach te. Japolo rie wach kaka Natha wacho. Kaluwore gi gima nyaleku. Gima temo wacho ni an dini koro oyuda ka koro koyuda to chi owadgi nyobiro Natha. to chi owadgi kanyo biro to Natha okelo ma pastor Remon chiore dogro nwa kanisa to no bi oaloka gi pesa mang'eny. Mano chiro mera mododa mane anyisi kuma dala kuma nae. No dhi loka to duogo gi pesa mang'eny, pesa mawer kaliech. Se kanya thimo siro chak bukore ketho na dini. Japolo. Kama manyuse yimia pesa gi dhondo osiro chak lal gi mamani. Osiro nyari. Osiro lal kode makuma gi diakia. Japolo nyose kaw pesa. Podi kata wuoro ng'eyo. Ronge makata wuogi rosani. Ronge nade ere kando ni. Penyan ere kando. Ere kando ni. Ija tich wuora ere kando ni. Kando. Pastor to kdiangi biye kirwakori kakini rwakori. Kaluwore gi kaka jok mwala mone gi kubiro. Kaluwore gi kaka opimna. Ere kando Japolo. Kaluwore kaka opimna. Ng'ama no pimoni. We an Japolo ere kando. Na pe ing'ene be garok ni gi wach. Kele uru barupe man kanyo poko ndeka nyenge ko.